Erokamano. Kabiro kuome CP Evans Ogutu ka entiere kaunti ma Migori okinyi ma kawuono. Nyaka sani wang'eyo ni achiel kuom gigo mwanyalo wacho ni nyayo sekta mano mar loso mwandu e pacho kae en wechego mag wanyalo wacho ni teko kata energy. Kata kamano aneno ka e budget mano ma higa ni wanyalo wacho ni sekta mano mar teko e pacho kae kata sekta no mano mar energy infrastructure ka achiel kod ICT. Nyaka sani koro sekta makamano yudo medruok mano mar atamalo 14 ma koro ahinya nyato mano bro bedo ka keto maino mare neno ni gwenge mago manyalo wacho kata ni gin gwenge go manitiere dala kata gwenge go ma seche moko okosebedo kod nyalo mano mar bedo kod sitima e yo makare oyudo stima makare. Kwa bedo kod sitima e yo makare kata medruok makoro ketne sekta mar teko e pacho kae nikech wang'e ni en achiel kuom sectors makoro oyuto mane budget mano mar hikomenda mar 2025 2026 mano bende nyalo konyo e nyayo wechego mag loso mwandu e pacho kae makoro seche moko wane ka kembe ma seche moko yande nyagore koro seche moko temo mar mondo mi ochung' malo kendo ndika ne rawere mamoko e tich. CPO Evans. Erokamano Joyce, ing'eyo ni manufacturing sector wholly rely ga mang'eny kabisa in source of power. Power mare bedo ga either in 3 categories. Mokwongo, onyalo bedo in terms of electricity, sitima. Mar ariyo onyalo bedo in terms of diesel kata petrol ma mashinde go ringo godo. Mar adek onyalo bedo in terms of solar. King'iyo kembe go in all manufacturing sector, utility expenses in terms of power, manyiso ni power expenditure king'iyo ibro yudo ni en ema en ga malo moingo ga other factors. Inyalo yudo ni maybe kosechulo ji ka manufacturing sectors osechulo ji msara, the next cost magindiko ga kanyo maduong' kabisa en cost mar sitima kata energy. Ka sirikal odonjo mondo mi oket appropriate infrastructure mondo mi oduok nengo mar energy piny, to manufacturing sector dhi bedo boosted nikech a greater percentage mar manufacturing sector osebedo run out mar ohala ni nikech issues mag energy. Koro an anyalo wacho kanyo ni nikech sirikal oseketo maino in terms of issue mar sitima mondo mi okony the manufacturing, even the light scale. Sani ka iyudo ka ng'ato onge stima ni oran mana wande gi generator, seche moko generator diesel fuel no diesel prices ne nyalo bedo ni en 3 or 4 times. Manyiso ni gima odhi yudo cha te odhi kawo to miyo mana ja petrol station nikech onge kaka onyalo timo nade, onyalo timo ohala. Koro an ang'eyo ni when we are having over 500 billion in terms of allocation ne energy infrastructure to gi ICT, wang'iyo ni adieri kanyo nyalo bedo a plus to that sector. Mar ariyo king'iyo structure mar sirikal mar government masani ma en bottom up economic transformation agenda, they had a very key pillar mar gima iluongo ni kata urban housing kata affordable housing ni. Ma aparo ni gimbe gineno ni is one of the ways magi employ go ji mang'eny, omiyo kopo ni those raw materials can now be accessed cheaply, a lot of avenues kata structures maginyalo gero nyalo bedo modhuro. Koro an awacho ni in terms of the maintenance magidhi timo, in terms of capacity building mar energy, an aparo ni sector no kanyo to sirikal otime maber. Erokamano ahinya Joyce. Ato nyaka sani ka wang'iyo kwa nyalo wacho ni mano energy infrastructure ka achiel kod ICT ka nyaka sani koro waneno ka koro nitire kaka sirikal omedo ne omenda moro matin kata omiyo omenda mabup mane budget mahiga ni. Mano bende kwa ng'iye sector no mano mar manufacturing bende obedo ka oduoko piny mano cost mano mar production ne manufacturer. To ere kaka mano wanyalo wacho ni nyalo relate to ne jogo ma seche moko tiyo kod mwandu mago ma iloso e pacho kae nikech ka cost of production osedok penya, the end user mano mar mwandu makamago gin bende gibro bedo ka giwinjo ber moro kose manufacturers kende ema bro bedo ka winjo ber makamano. CPA Evans kapodan kumi. Eng'eni the ripple effect momiyo sirikal timo kama en ni odwa keto infrastructures maber makoro ja ket mwandu ne piny kaka manufacture go gimoro yudo gine nengo moyweyo. Ultimately, kopo ni yudo gine nengo moyweyo, onego bed ni the end user mar consumer cha nyalo yude nengo moyweyo nikech ing'eno we have a free market. Seche mise yudo gine nengo moyweyo to ipodi keto itimo mana becho bedo malo. Manyiso ni even the competing interests mag global gi
pod nyalo run out of the market. Koro gima sirikal temo timo en niya, gitemo analyze ni ere gimomiyo jowa mane keto mwandu gi katimo manufacturing nyalo golo gino katere pinje maoko. Gise analyze ma ging'eyo ni the department mar energy cost mar Kenya kani malo. Omiyo kopo ni sirikal omedo pesa kanyo, gimbe ging'iyo ni the end user mar ng'ama dhi nyiewo gine chiro odhi oyude nengo matimore nade moyweyo. Be gimomiyo government keto ga regulation against jok moko madwa itimo nang'o, madwa take advantage of consumers in the market. Koran so sure and very positive ni with additional allocation in the energy infrastructure and ICT sector wadhi yudo gik moko e nengo moyweyo.